Tend County ma Kisumu osidayanga chenro mag gedo mar bero aluora mag kuonde dak mayuto ji nie piny kaka Bandani, Nyawita, Migosi, Manyata A, Manyata B, Kibuye kod Muhoroni. Chenro makama madhi muonyo silings bilion 1.3 otende gi kambi mar KISIP kendo isiro kod bengi mar World Bank mamiyo counties 33 hola ka Kisumu en achiel kuom counties 6 mokwongo godo. Gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o olero ni ma gitemo mar loko kuonde ma yuto ji ni piny mondo chal kod chuny boma kendo kwayo jopiny mondo migi sir eneno ni tijno rumo. Mokwongo agono erokamano kuom biro mondo wachak tich. Kaka ne waloyo foundation stone kucha, adwa wacho ni sirikal mar ariyo ma Anyang' Nyong'o oteleni. Jukumu wa mwangu motegno sani tuhakikisha ya kwamba pahali wananchi wanakaa ni sawa sawa. Okadwar ni ka ng'ato ae ode to odwa dhi e chiro to kowuotho e dhoot to yudo drainage ma pi dhiye, takataka nitie to masira be nitie. Kamano wan e tok Raila Amolo Odinga kendo wawacho kama vijana wewe, ng'ata maonge gi Raila Amolo Odinga e Kisumu County ka chini ya Professor Peter Anyang' Nyong'o ok wabi yiene mondo wuok kamoro amora obed kata liel.